George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Tanzania SAMIA Suluhu onyono piny ok oboyie ng'ata maya piny maoko kata mane piny Tanzania donjre kodgi kendo roch kwe mantiere pinyno mabire kinde ma ogai machon mar doho ma pacho ka Willy Mutunga singo donjone sirikand Tanzania e doho mar Afrika ma Ugwe bang' kanyondhi gengnegi kendo duogie pacho kae gi jowetegi bang' okang' margi mar konyo yalo buch jatend kweth maketo piny owacho ma Tanzania Tesre Tundu Lissu gore Luanda. Jatend piny Tanzania SAMIA Suluhu ogolo duonde e wi okang' mar pinyno mako ndiyo kendo duogo e pacho ka okinde mathuruka kama oting'o gai mar doho machon Willy Mutunga mane temo donje pinyno mar konyo yalo buch jatend kweth maketo piny owacho ma Tanzania Tesre Tundu Lissu. Suluhu wacho ni ok obi ng'ata donje pinyno mar ketho kwe margi kako setimore pinje malibamba kokwa jorit ma pinyno mondo mi obeda kicha marakore gi kweth mora manyalo dwaro donjo e pinyno maruchu kwe. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huko. Tusitowe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Mabiro bango gai machon mar doho mapacho ka Willy Mutunga ko jatend duond bura mar People's Liberation Party Martha Karua noduogo pacho ka banka no dinegi paundeke majulas Nyerere International Airport e piny Tanzania kanyakla gi jogo makira tich oganda. Got there at 2:30 a.m. and that's when we were detained. From 2:30 a.m. to 3 p.m. We were not told why we were detained. Walikuwa wanasema kuna changamoto, but they didn't say exactly why, and we kept on asking what is the problem. They didn't tell us. They kept us. It's like we were in a cell because we couldn't move out. They took our passports. Kalore gi okang'no mar tamo gidonje piny Tanzania, Mutunga singo dhi doho mar Afrika ma Ugwe kata East Africa Court of Human Rights kendo donjo ne pinyno mar Tanzania kuom dionegi ataro mar winjruok mar pinje Afrika ma Ugwe. What we are going to do is to seek legal advice to sue the government of Tanzania, because this kind of thing of detaining people and you don't tell why, and they were in the East African community, it's not right. And these dictatorships, in the East African communities, if we don't watch and if we don't resist them, we are going to have fascism. Kata kamano, ogai machon mar doho David Maraga to nochopo piny Tanzania kendo romo gi Tundu Lissu e kinde mane iwinjo buche doho banka nodonjne gi ketho mar dogo pinyno dwe mokadho. Makelo penjo e wigino manomio tam okinde moko to mamoko yiene gi donje pinyno dipo ni okang' makama otudre kod siasa.